Kamara mara maintiere jana no Malolo TV arwaki ni machiegni chenro en twak rowere maendi en chenro mabende watwak kod rowere e weche go eko mag tije mag timo weche mag siasa weche mag thieth kod ngima weche go eko mag thum kanyakla kod weche mag jiwruok e kind rowere odiochieng' ma kawuono an kod rawera achiel matin kabisa e studio marwa mabende wadwa twak kode e weche go eko mabende otimo oko kar kaendi ahinya ne rowere kanyakla kod oganda manitiere oko gi lak seche gi kiawe ne thuolo mondo wachnwa nyinge kumoae gigo eko mabende otimo arwaki ni machiegni ahinya wendo inyalo nyisowa nyingi kumiae gi gigo mitimo gi seche gi eki. Aero kamano nyinga ni Brian Otieno Odhiambo awuok Kisumu County ka Sule dot mar Kiboga. Ana japuonjre mar Kibabi University kama timo Bachelor of Commerce area mar Accounting and Finance. Kenda timo gimiluongo ni motivational video talk aloso gi jopuonjre ma pod somo rowere kata jonyuol. Agolo puonj ma janyuol kaka inyakaw kendi puonj ko nyathini. Erokamano ahinya mano ero en rawera Brian Otieno Odhiambo mabende en wuod Kisumu County gwenge go eko mag Kasule gino madwa twak kode ahinya weche go eko mag somo to weche go eko mag bedo kaka motivational speaker kokalo e YouTube kata kokalo e mbui mare mar YouTube mabende oseloso e mangolo diche makawuono arwaki ni machiegni e Lopoli no yudo aniluonga ni Lorina Manyala arwaki ni machiegni kendo Brian achiel kachiel wadawuoyi wach mar bedo kaka motivational speaker kokalo online kata e YouTube mari mabende iseyao inyalo nyisowa ni ta ang'o paro mane manobiro ni mano neno ni chak bedo kaka jalno ero mabende chiwo puonj makare ne rowere kata kanyakla kod jonyuol mabende ni kod nyithindo e udi ang'o gine mane kalo gimoro koso maendi something mane bira tineno ni dwa chako puonjo rowere. Motivational speaking kata motivational video talk mokwongo nobiro ka pod nane secondary school. Ka en secondary school na nitie jopuonje mane jiwowa. Jopuonje gi ne miyowa mijiwo sama maybe itimo penj tiyudo ka seche moko iremi yudo gima nidwaro. Nitiere nyithindo mang'eny ma lose hope to gineno ka gima koro ok nyalre giwe school. Gima kamano na yudo ka ne konya sana. Mar ariyo na aduogo ayudo kendo chak ni kana wach mar internet obiro seche mana adonje YouTube na neno videos kaka ng'ato mar Steve Harvey, Denzel Washington kod Arnold Schwarzenegger magin motivational speakers. Gino nomedo jiwa ahinya nikech kana awinjo gik mane giwacho natemo imply gik mane giwacho taneno ka gin gik magitiyo. Mar adek e school kama nantiere osiepega moko mane jabi ira to penja ni Brian ada timo gima kama to gibiro giyudo advice kowuok kuomwa. Koro kanyo podo kang'eyo ni anyatimo motivational speaking. Kana donjo Kibabi University group manantie mar WhatsApp naparo ga gimoro tandike as a story ta aoro ne osiepe group to comments mana yune gin positive ngato nyisi ni Brian motivational speaker to poka chako ngato be nyisi ni maber med timo natimo gino kuom ndalo moko then aduoga paro ni youths mang'eny somo long story bedo matek we alok gini obedi video kanyo na penjo achiel kuom ng'at mana ngo roommate luongo ni Clinton ada chako gimoro ni video motivation koro kada ndiko the story mandiko ka Clinton nyoisa ni gino kinyal ta nyise ni nyisa ng'at achiel ma paro ni nyakonya chako channel machalo kama cheo na agoche na cheo sipa moro member en gi channel e YouTube iluongo ni Abraham en Mombasa na penje ni gini nitimo nade ene gik monenga bedi go mondo chak channel mar YouTube osipa no watemo la recorde member no mi advice bange kali Clinton ken chak luongo no sipa mo luongo ni Gash en editor video mokwongo matimo time is wealth and more edit no biro wakony record that day penja in ready anyise ni ready simbe masani ge mana tiyo go e class wa go video mokwongo Gash wa edit go until 11 p.m. kwa atemo timo editing then the following day by 11 a.m. video no bedo wana tiko editing koro na video mainyane wakete YouTube. Luckily that day
nayudo 90 views to kasho nyisa ni gini nyadhi mang'eny nyiso ni johero meditimo kware kanyo. Erokamano ahinya. Gin group mane ma bende i-target? Iwuoyo gi rowere, iwuoyo gi nyithindo matindo, iwuoyo gi jonyuol, kose iriwo ji te kose nitiere specific group ma bende i-target kod video talks gigi? Motivation magolo ahinya loso gi nyithindo mane secondary, mane polytechnic, college kod university. Nikech kanye ma kama rowere yudo influence to thothgi rocho ratichgi kata donje gik moko owinjore. Mane primary maybe anya wuoyo kod moko sana, but adil kod kendo youths. Jonyuol be nya neno videos ga gin moko ma gimbe ginya puonjre go, moko ginya puonjo go nyithindo. Erokamano ahinya. Ere specification gina areas mage ma bende ipuonjo rowere gi eki kata mana jonyuol? Iwuoyo kodgi about maybe somo, iwuoyo kodgi about ngima after somo, maisha kisewuok e school, iwuoyo kodgi ang'o gini? Erokamano. Gigo matimo e motivation gi title kata theme ma wuoye, mokwongo awuoyo wach mar somo. Ana japuonjre, nitiere challenges moko ma nyithindo yudo e somo. Mano achiel. Mar ariyo, awuoyo kendo chak ngima bang' somo. Chieng' moro achiel ibo tieko secondary no kata college or university, ibo bede ngima maoko. Tiere tembe kanyo mag awuoyo. Mar adek, weche mag ohala maybe bahero videos ga kedo ta iwinjo ka wacho weche mag ohala. An awuon tie ohala matindo matimo ta ng'e berne. Erokamano ahinya. Iwacho ni timo gini ahinya ne rowere manietiere secondary school gi colleges or universities. Ok ang'eyo ni to gin skunde mage ma bende iwuothe both mixed school, nikech in wuoyi ng'eni meji joma wuoyi ok inyal ng'eyo sana challenges ma joma nyiri kalo e manie school. Iriwo topics gi iko siwuoyo gi specific group, target group ma gin jowuoyi ka in e school kose nyaka e schools mag girls school? Erokamano. Motivations magolo gimoro kaka puonj maybe magolo on success, ok onge limiting gender. En gima nyathi ma nyako be nyawinjo mondo embo chop goal moro ma en go mbele. Nyathi ma wuoyi be nyawinjo mondo chop goal moro mbele. Kama setime maybe Bungoma County kama Kibabi University, nitie school mano se pay as visit there, mano omiya thuolo mar timo motivation e school. Maybe nyo kanya para be but nas time kanyo. Yeah, in the presence of maybe the lecturers. Kana duogo for holiday, nitie skunde mana se wuothe na wuotho Ranger matimo wuoyo gi the school. So ni kaka Nyalunya, Nyamasaria nase dhie. Otieno yo ma school mana some bende nase dhie. En mana ni kaluwore kod weche mag penj podoko ye, lakini na we details nase temo wuoyo gi achiel kuom jopuonjre kata jopuonj. Erokamano ahinya. To ineno kaka Otieno yo school manisome or schools ma bende sende gin schools ma aparo ni gin e area ma iwuoke. Ok ang'eyo reactions mag ng'en ginyalo wacho to koro Brian matin ni to ng'e ang'o e ngima, en ng'e what about life ok kosetieko school. Pok otieko kata university in second year ama third year. First year. Gibro ginyalo jomoko nyalo chai koso reactions an nade seche ma bende imiyo gi chiwo negi hocho kata twak machalo kamano? Mano tadier ng'ato seche mana dhi skunde moko madhi tayudo joma nasomo go e class. Kenjo to ng'ato penjo ni to Brian ni timo motivation nade? Tie kuonde moko ma maybe challenge maybe anya wacho achiel kaka school kama nitie university. Seche ma nyiso ng'ato ni timo motivation, seche moko itudri gi ng'ani e third year. Ng'ani e third year wacho ni in timo motivation nade? But seche minyise ni be YouTube channel search Dr. Brian mo neno gi wang'e e koko yie. Mago ne nitie kendo chak gimoro en ni nitie nyithindo mang'eny mene jiwore kata yudo encouragement nikech gineno kaka ng'ato kaka an nasetimo gini maybe mane secondary natime madhi e university, gimbe gido mijiwo ni gino ginyatimo magichop kama kamano. Koro mano bende en encouragement kuom nyithindo moko ma pod somo. Erokamano. Iwacho ni gini timo na youth, ing'e ni youth sama kon timo sechiko school gine kor gwenge, bide ta kuwuothe kor gwenge koso pod dhi mani schools kende? Ahinya asetime schools, lakini an gosiepe moko ma maybe ok ochopo kama nantie to gin age mates ga. Gimbe setemo loso kod ganyisi ni dhie e YouTube channel mari man gi simbe smartphone, search Dr. Brian aloso kod yudhe kata rowere kaka un. E kanisa be aparo maybe chako program kamano ne youths mange kanisa. Koro na plan maybe kaka Jalejo Maria nitie sewni mo an go. I'm planning maybe esewni abo bedo gi program
ka Nyasaye oyie los kodgi. Videos misegolo mabende wacho ni nitiere e YouTube, maybe inyalo nyiso achiel kuom gini ni wuoyo ang'o sana manitimo, maybe wuoyo gi not touch about kaka nawacho ni parents, bende imiyo videos mabende gin be ginyalo bedo gi ideas ma ginyalo wuoyo godo gi nyithindegi. Mane video madwa ni wang'eni to ni wuoyo gang'o, ni wacho ne giang'o parents to reaction, maybe kiketo gini online, video ni kete online, bende nitie parents ma react to giwacho nang'o. Aero kamano. Videos masetimo gin videos 4 gi sani. Videos agolo week ka week. Video mokwongo nawuoyo gimoro ni time is wealth. Aneno kaka nyithindo seche moko ketho saa, ji timo gik moko owinjore. Mar ariyo nawuoyo gimoro ni lifestyle defense for financial stability. Tie gima rowere obiro kaw moketo, iyudo ni rawera nigi pesa to gima nya timo gi pesa no onge. Odhiyo donje gik moko kaka tiyo gi yedhe mamero ji, drugs. Koro kanyo mana bire gik moro lifestyle defense for financial stability. Mar adek, video mar adek natimo failure is the bridge to success. Tembe nitie. At some point in life you have to fail. As I quote from Denzel Washington, it is true. Kata an nitiere kuonde moko manayude challenges. To iwacho ni kikiero konyiso ni ilwar. Ibo kier tichung'. Koro mane gimomiyo na awuok gi failure is the bridge to success. Tindo mang'eny reme penj to giwacho ni penj tek give school. Inya rem tinya temo bedo. Then video mar 4 ma apa nagolo machiegni ne wuoye wi gimoro kaka naparo gole wigni the principles of life. Mano video ma plan maybe golo. Apa ni mage kende video mantie. Erokamano ahinya Brian Odhiambo. Janeno malolwe TV, chenro en twak rowere, wadhi matin kaeto bang'e aduoge tielo mar ariyo ne chenro ni eri, kik idhi mabor. Arwakini machiegni kamora mora maintiere janeno malolwe TV tielo mar ariyo chenro en twak rowere ka odiochieng' ma kawuono watwak kod rawera Brian Otieno Odhiambo ma bende somo e mbalariany noero ma Kibabii, otimo accounts and finance. Kamano kaeto bende en motivational speaker kokalo e YouTube channel mare ma bende oseyawo kuma bende owuoyo kod rowere kanyakla kod jonyuol to gi oganda duto e pacho kaendi machiegni gi tielo mar ariyo. Erokamano ahinya Brian, mana ka wadhi nyime iselero ni isegolo videos mamoko 4 ma bende isebedo kijiwo godo rowere kama oriwacho kanyo ni puonjo gi ni kier ok en luara, nyaka gimede bede tiyo matek kata obedo ni isekier. Wadhi nyime to kenda penje ni to ka ichako video channel, YouTube channel kama iposte gini timo kaka business, kaka ohala, koso intiere gima idwa yudo. Nikech rowere mathosa ni neno ka ng'ato Kenya ka ng'ato nigi YouTube channel mare to jitime as a business. Ok ang'e ni mari ni to pogore koso en business ma jitimo. An maranya wacho ni ne apogora matin kaka jipare. An kata school moko nadhi tipenja ni sami biro ka what's your expectation. Penjo ma kama en penjo mar it's very tricky. Idwa pesa koso ibiro gi mentality mopogore. And videos, for example, mango, agoro kamano kuonde Lolwe TV. My aim adwa ni videos ga zitambae dunia yote. Adwaro ni rawera owinj video na owinj puonj magolo mondo kaponi en tie tembe moko mokalo onyalokore. Onyang'iyo ni tembe mantie gimoro kaka failure is the bridge to success. Nyalo ni nitie kamoro mani kiere. Tilokori mitim gine yo maber. My mentality is to change the mentality of the youth. Ging'eni ngima ntiere kaka ng'ato ibodak kaka idwaro. En puonj kiseyudo ting'igi maber minyatimo.
pesa maybe that's not the first. Biro lakini biro lakini mano gima shughuli go sana. Erokamano inyalo nyiso ni to ing'eyo ni gini endi ipuonjo ji te, ipuonjo maybe tribes te mane Kenya and outside Kenya, other countries. Okang'eyo ni to koro e Luo Nyanza ka be nitiere videos moko migolo gi dholuo ne janyuol ma bende ok nyal winjo Kizungu, ok nyal winjo English, to odwa gombo winjo videos gi mondo puonj godo nyithindo ma en godo mat kata bi puonj godo in future. Iwacha English koso nitie kaka i-plan biro timo moko kata gi dholuo kata Kiswahili. Kuom adier mano challenge ma maybe nase winjo e group moro naketo video to ng'ato nyisa ni brand videos gi ber lakini wan joma dhi skul ma winjo gi to video gi e group ka wan gi joma dongo ma maybe ok inya kete gi dholuo. Paro ma kamano gima natime gi Kizungu na han gi aim ni video na odhi beyond Kenya. Mano namba 1. Then mar ariyo dholuo katimo maybe aparo poka apango maber lakini maybe apango lakini aneno ni en ka timo video to dwaro ni okatime sana nikech ibodo ni mana lai under one tribe of Luos. To ntiere Jakikuyu, ntiere Jikenda, Mkalenji mada winjo be video. Koro maybe man be paro mantie lakini poda plan. Erokamano ahinya. Inyalo nyisowa ni to gin pek mage magi gin challenges ma bende isekadhe kopogore kod achiel ariyo moko misewacho kanyo be nitiere moko minyalo wacho ni face kaka motivational speaker lakini video kasi kete YouTube. One of the challenges are anywhere. Kata sani every country nigi challenges of COVID. Motivational speaker nigi challenges. Taparo ni challenges of motivational speaker sometimes bedo matek moloyo. An karada chako gini na bia penjo one of my lecturers. Ada chako awinya chalka gima nyatimo gimino motivational speaking. To joma nene YouTube gin joma nigi PhD, jomoko nigi masters, jomoko gin millionaires. To an poka ichope league ma chal kamano. So I thank Dr. Wafula Robert nonyisa ni that one doesn't matter. In chaka gigo biro ga kaki medo tim. Koro challenge mokwongo nitie discouragement. Videos gasi timo kaka an kechana post ga in all groups mantie. To ibo winjo kaka machiegni ng'ato nyisi ni group ni en mar gima kama ok en mar motivation. To an korka kora aneno ni motivation chal mana gi yalo injili. Yalo injili fall kamora mora. Injili munya yale baki ero mondo ji olokre. Koro nitie challenge ng'ato nyisi ni videos gi okwadwa gik makamano. Lakini boyo ntindo tie jomoko ma mi positive comment nyisi ni gini ber meditate keep it up. Koro makamano bene jiwa. Mar ariyo maybe challenge moro any motivation seche moko kitime tiere ng'ato kaka ng'i motivation kaka ansani and just a first year. Seche ma dia golo video third year fourth year mapoko no video sikacho ni huyu kijana atasema ni gik makamano. Lakini an korka kora ka discouragement kaka encouragement. Seche ma ji wacho nok nyalre ana medo time. Then my beyond challenges then maybe sagolo video nikech sani kaka anan gi titles mandiko pinya ka maybe on June. But maybe kwa access the best place mar time ema bedo shida. Maybe mana mago ema nyaparo sana. Timo gisimu. Yes, I edit gisimu. Mwana chako na edit the first video time is where na edit gisimu. Na timo gisimu. But mana rea thank Kibabi University, they allowed me to come maybe in TV studio, a team, give me a cameras and whatever. And they edit for me at free, at no cost. Pero kama na inya to koro gin ber mage mabende iseneno videos ang'wen gi eki plus ka gisewuotho e skunde gin ber mage mabende inyalo wacho ni iseneno being a motivational speaker your age ma intiere godo sani. Anya congratulate positive comments mayudo. Molo take positive comments ng'eny ga. Wherever I walk, I open the WhatsApp web, positive video, positive comments. Ma medo jiwa sana time kata maybe challenges ntie. Mano maybe achiel. Then mara ariyo maybe asayudo ni ntiere kara joma nigi low self esteem, joma bedo depressed, mada lose hope. But you see ng'ato neno video ni to mi positive comment bana anti konya no ka gini beto jiwa. Koro mane morna ahinya. Mago
manya wacho. Erokamano ahinya. Gi sama itimo gini en ok ang'eyo kaka jonyuol ni to kawe gi support koso gi to giwendi nikech ing'eyo ni nyathi skul ibo dwaro bundles mipost godo gini endi online e YouTube gimoro ma bende gi support maybe financially kata gimiyi ideas koso gi to giweya weya Brian to timatima gige gigo eko what wateri skul. Kanyo taduoko ne Gordon Odhiambo Akeyo, erokamano. Mano my father. Mom Nancy Akinyi. They are doing good. Kana nyiso nikech kana di kucho ne gikia anything to do with motivation. Ni Brian odhi timo accounting and finance. To Brian koduogo ni en kendo chako timo motivational speaker. Hago erokamano nikech kana tango negi magiwinjo gima natimo, but they support me. Kendo maybe videos ga gitemoga kata gimbe share go siepe magi. Gini medo jiwa ni med mana time gichabite gimono ide somo cha embe somo. At least umiaga encouragement kika sama biro anyise ni mam ara di golo video moro maybe time no nyisa ni karadi we tijni atim idhi tim kamano kiduogo maybe ada somo gimoro mada di woe wena time mago tiro ni asoma ana tim gi. Okay. Koro gi support. To iparo ni ibro timo gini endi for the rest of your life koso nitiere sama ibro wek maybe kisetieko university ngene nitiere ga gik moko mabiro ga bedo kdinge ibono ni gini koro kethona sasa yudo tich nini awera go koso ibo time atima into Brian ibo time beri kaka jok mi mention na bende nitiere YouTube kaili. And my mission or goal gini aparo kaka andano achano mar time the whole of my life. Kata ka chieng' moro Nyasaye oyawo atimo tich moro, but motivation put adani I keep it up because problems are there. Ji nigi challenges on a daily basis. Koro aonge kamoro ni adani agige tawe. Adani I continue being it all my life. Okay. Anano king'isa ni thuolo marwa mar bedo studio kar kaindi dhi karumo ka adwani mondo iwuo kod rowere kanyakla kod jonyuol kata gi the public in general about hocho gigo eko miwacho na nyithindo kaka onego bed ni gipuonjo kaka ipuonjo gi kore one of the video ko adwani mondo iwuo kod gi migi advice makare koluwore kod gigo ma itimo ngima after school plus ngima ka in school weche eko mag somo. Ne nyithindo ma pod somo my advice madam miyo somo e gima ber ma janyuol nyamiyo nyathine. Janyuol nyamiyo mwandu borumo. Lakini sama janyuol otere school mondo yud knowledge it is better. Tigi chance no kata opportunity no to make your life brighter. Then ne jonyuol bende bedo gi machiegni gi nyathi ber moloyo. Seche min gi machiegni gi nyathi boyudo much information e wi nyathino. Lakini bedo mager seche moko okonyo. Seche moko bonya ahinyo ng'ato kamoro. Seche bedo mager an kaka nyathi aboluor nyisi chandruok mango. Seche miketo na gero chabe nakonya kuonde moko ne ang'eni okanya dhi kacha nikech janyuol gero. To the society public, this is my advice. Ntiere jo nthindo mada somo ng'ato dwaro yudo A, B, C, odwano dhi university. You have to pay the price for you to be in university. Nyakiti matek ne jatich seche moko itiyo ne kampuni mopogore in any organization. You have to pay the price. Be it tijno chon, ti kanyo ka ng'ado dwaro ne company ber, wuo kanyo malo ka jomoko se wuo because you have a goal of getting a promotion. Ibodo ni ng'ato tie company 17, 20 years, no promotion because you don't pay the price. You have to pay the price. Then maradek, joma lemo kata Christians, idaro dhi e piny Ruoth Nyasaye. You have to pay the price. They obey the 10 commandments that were given to Moses. Mano boko nkech price is there. Ngata mineno comment any doctor, engineer, those people pay the price. And that's my advice for the young people and even the youths. Jano Malolwe TV, icheno ne en twak rowere ne wan kod rawera Brian Otieno Odhiambo, ma indien rawera matin mabende en mana first year e University no Roma Kibabii, kuma nosewacho notimo weche go mag account and finance. Wan kod twak rowere diche ma kawuono ne wawuoye weche go mabende otimo kaka motivational speaker ko record videos to kendo keto gi e YouTube. Iwinjo paro maler mabende ne en godo kochiwo advice makare ne rowere, ne jonyuol kanyakla kod
kod oganda duto manitiere oko kar kanyo ero. Rowere masomo kanyakla kod mago eko mabedo osetieko skunde chiwo no advice maler ni e piny kaendi nyaka itim mana matek eka inyalo yudo gino ero mabende idwaro. Gi kanye mwachopo godo e giko chenro marwa ma twak rowere mabende wantiere godo odiochieng' ma kawuono. E lopolo ne yudo nyinga Lorin Manyala, oriti uru masani. Wagoteana, sani goteana, iwo male. Ayudo ka